Musmaga magadiro di chianga janeno mar Kala TV an kono kod geno ni niteko weekend mar yendo majaber kendo chako juma manyien ma tarik 13 dwe mar abiriyo higa mar 2026 yendo makar odiochieng' ma kawuono ni en chieng' wuok tich asemolo ka endi mar mondo mi weche manyien e yo mar adimba kidini endi mar diro odiochieng' jaloko marwan Bella Chieng nyinga en Tracy Ouma. Kira pacho ka endi machon mano kanyo migosi Uhuru Kenyatta koro ni to norwako kanyo kod duol nendo mar kweth mar Linda Mwananchi mondo koro ni to dhi oriwre kodgi mondo ti kodgi e duond buch siasa nendo mar Jubilee mano endo kanyo ko bang' kanese gwegi oko kod ogaye mar DCP migosi Rigathi Gachagua. Gino yangore kinde nyasi mar utaya mar japuonj Lucy e kaunti nendo ma Narok kama bende ne yanga kanyo kod jagor maduong' ma duond buch siasa no mar Jubilee mano kanyo komo luoro Moitalelo le kansa mano yango kanyo e koni gikore mar tiyo kanyo kod jotelo ma wigi lew kama oting'o kanyo e Senator Edwin Sifuna gachiel kod oganda mamoko mag jo Kenya. Bende no ka thuolo no mar nesidho kanyo yanga mane jatelo mar ita machon ma pacho kaendi Laktar Fred Matiang'i kaka jalno ma bende koro biro dhi laro kom ker mathur kaendi e kod otiko mar duond buch party nendo mar Jubilee ka bende Ole Kanta wuon olap dhoge ndong kanyo kone koro dhi laro kom gavana mar kaunti no ma Narok. We want Linda Mwananchi wakuje tufanye kazi pamoja. Kama mutakikani malingine sisi Jubilee tumewa. We are accepting you and we are welcoming you with open hands. And we don't want as a party any dictatorship. We don't care where the dictatorship comes from. If it comes from part of the opposition or if it comes from the government, we want a free country where democracy reigns. So hii mambo ya kusema ati hatutaki watu fulani mahali ingine, tunataka wengine, tunataka wa Kenya wajumuike pamoja wajenge nchi yao. And I can tell you one thing. We have said everybody is one town. And that is a fact. Na nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Haya wale watu wa kaunti enda mwambie boss yenu na mwambie Ruto wote ni one town. Jakoma duond buch siasa mar ODM kendo gavana mar kaunti nendo ma Homa Bay mano kanyo Mikael Gladys Wanga koro ni tose malich miwuoro jalup ker machon ma pacho kaendi migosi Rigathi Gachagua kuom siasa mag dhoudi kod athuya ma geto kanyo ko pogo ganda jo Kenya e kinde mane loso e kar chung'od burano endo Marongo e kinde ma bende ne gidhi chiwo kanyo sir ne joma mine kaachiel kod jogo mariembo boda Mikael Gladys Wanga no yango kanyo ni duond buch siasa mar ODM pod ochung' motegno e neno kanyo koni weche gi ko mag kwe kod achiel mar oganda pod dhi nyime yo makare e pacho kaendi. Komachielo gavana Ochila Yako bende ne okoro gana jo Kenya mondo ne ni kinde duto gitegore kanyendo kod siasa mag tulo ma bende kinde mag gitimore weyo kanyo ka mwandu mathoth okethore kaachiel kod bende ji mang'eny weyo kanyo ka wito ngimagi. South of Sahara and north of River Limpopo. Chama na ulie mipanga Kenya kama ni kabila ndogo ama kabila kubwa. Lakini ile mambo tunaona Rigathi Gachagua anaendelea nayo pale. Rigathi Gachagua anataka kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, kwa mambo ya chuki. Anasema ya kwamba sijui watu sijui wanaonewa, sijui nini ndio apate kula. Sisi tunataka kuambia Wakenya, wacha tuambie Wakenya, sisi kama chama cha ODM hatuwezi ingia muungano yoyote ambayo Rigathi Gachagua wako ndani. Hiyo muungano hatuwezi ingia ndani. Sisi tutaingia ndani ya muungano ambayo inafaa Wakenya wote wawe ndani. That is what ODM stands for. And this is the ODM of Baba. This is the ODM of Uhuru. This is the ODM, and I've heard here that there are those who participated in demonstrations that were hurt na bado hawajapata compensation. Mimi nataka niseme ya kwamba please, if there is anybody who was hurt during demonstrations, sisi tumepata 2 billion for compensation according to the 10-point agenda. Please give your name to your local branch chairman of the party. Ataniletea mimi kama chairman, mimi nitapeleka mbele kwa makao Mutua tuhakikishe ya kwamba kila mtu ambaye aliumia
Anytime that you look up to change, anytime that you desire change, anytime that you want a new thing, you must not follow the same method that has failed you. Demonstration has assisted these people obtain a new constitution. Demonstrations osemiyowa gini luongo ni ugatuzi. Demonstration koro we are only going to demonstrate with our votes mondo wayier jogo mwadwaro ei ODM kani. Weche mamoko en kanyo eko ni duond buch siasa mar ODM okotelnegi kod ogai margi mano kanyo Laktar Oburu Odinga oyango kanyo eko ni gibichungo jal mabiro dhi e ng'welaro kom ker ma pacho kaendi. Kata kamano gibiro chiwo sir margi motegno ne ker mathur kaendi Migosi William Samoei Ruto e dok e tielo kidieny mar ariyo e kinde ibiro tim yiero higa mar 2027. Kuom mano ogolo kwayo ne oganda onagi mapok ondikore kaka jolut ombulu mondo oyie wuog oko kar rombgi mondo mi gindikre kaka jolut ombulu e dwaro mar biro koro siro kanyo eko ker William Ruto. Bende no yango kanyo eko Migosi Oburu Odinga ne loso kanyo eko e kanisa neno makopere machiga mayudore kanyo endo e kar chung'od bura ma Homa Bay Town. We already know that ODM this time around we are not fielding a candidate. So we are going to support William Samoei Ruto for the second term. But as we move to support him in his second term, we must go there in a structured manner, negotiating and knowing what we are going to get as ODM. When we are going to sit with President Ruto for file sharing, he is going to ask me, Oburu, how many votes, how many councillors, how many governors have you brought on the table? You are the ones to give us the power. You are the ones to give us the strength. You are the ones to give us the means of negotiating with President Ruto. Therefore, we must vote and vote for them. Those are the people, they are... Jatend migao mar weche geko mag arita ma pacho kaendi mano kanyo Migosi Kipchumba Murkomen okoro golo siem mager ne jogo eko ma bende osebedo kanyo ka nyayo weche geko mag njore mosebedo ka timore gwenge geko matiati kod mano endo malo suk mayudore kanyo e Samburu West. E kinde mane loso yango kanyo eko ni tend arita biro kawo ndamo mager ne jago moro amora mibiro yudi kotenore kod weche geko mag njore mosebedo ka timore kono. Amagi bende biro tok nek mar jang'wena mano timore kanyo e gwenge geko malosu kumadore kanyo Samburu West. Koloso gavana ma county no mano kanyo Migosi Lati Leleti oyango kanyo eko ni koro kaber kwayo nitiere mar mondo miri weche geko mag arita e county no kalware kod monj makinde ka kinde mosebed kitimo ne oganda gweko modak e county no ndo ma Samburu. Lakini nimetoka huko jana, nimesikia hata uchokozi walikuwa wanafanya leo, walienda kureid huko Samburu ati ndio waonyeshe hakuna kitu inaweza fanywa na serikali. Lakini unajua wakati tulianza operation kwa Marakwet, bandits wali intensify, walitupiga sana. Siku ya kwanza operation ilianza, wakaanza kuattack Marakwet, kuattack Pokot, kuattack Baringo, kuattack hata Loruk. Viongozi wakatuzi rais, wakafanya nini? Lakini tulikuwa tunajua we are closing in on those criminals. So hata hao wenye unaona huko Losuk pale, hiyo sehemu ya Sukuta huko na hiyo sehemu zote. Hii vitisho wanataka kuonyesha kwamba ati waziri alikuwa hapa na hakuna kitu imefanyika. Let me assure you, niwaambie leo, that is the beginning of the end. Yani hiyo, it is dark before it is dawn. Hiyo shida unaona hapo kwa vale ya Samburu hapo West na Tiati constituency, I want to promise you kama wazee wa nyumbani hapa, tutamaliza hiyo using intelligence led operations, na hiyo itakwisha katika sehemu hiyo. Nataka niwaambie watu wa Samburu wasikufe moyo. I was with them yesterday. Mimi nitatembea pale na nitaweka mikakati hapo continuous mpaka tufungue kama hii border nyingine yenye iko hapa. For the last 1 month tumeibua ng'ombe karibu 150, si 600 Loriat.
tumeibiwa vitu mingi sana na watu wameuawa. Sisi ukiangalia hakuna siku sisi tumeenda kuiba kwa, and that should be very clear. Hakuna siku Samburu ameteremka kwenda kuiba kwa. Ile wizi yote inafanyika ni Pokot ndio wanakuja kuiba kwa Samburu, in this part of Samburu West. So kama kuna operation, hakuna vile hiyo watu wako tu kilomita moja. Hata ng'ombe ile city ilishukuliwa ni kilomita moja tu kwa sahi. Hapo tuko na riwruog jopuonj manero mar NAT koroni tutudo tulo kod chapni gikoso kwe mosebedo kanyo kanene sikunde mapacho kaendi kod rochruok mar arita mosebedo ka jimbore thur kaendi kinde ka kinde. Kane giloso kotele gi kanyondo kod jagoro margi maduong' e riwruogno mano kanyo ko Migosi Collins Oyuu e kinde romo margi mabende ne gibago kanyo kar chung' od bura ma Narok East ne giyango kanyo eko ni jotelo mapacho kaendi ma ok osebedo ka nyiso kido makare ne jopuonjre kod jo Kenya mangima kaachiel kod jonyuol bende ma ok osebedo kanyo ka reyo nyithindgi yudendo makare en achiel kuom mochego eko mosemiyo jopuonjre wiyegi osebedo ka oyombore. Wechego nosir kanyoendo kod jakom mar riwruogno eko mano kanyo Migosi Malela Lagat mabende noyango kanyo eko ni mondo weche mag somo riere kwe kod arita maber onego bed ni neno pacho kaendi. Collins Oyuu ne bende opingo kanyo eko malich miwuoro wach mar duoko chweto e sikunde mapacho kaendi. And I'm asking leaders, who can accuse? Why do you want to accuse children or learners who are burning schools? Why do you want to accuse hooliganism that is in this country? If as a leader, you cannot preach peace, the young men and women are following leaders. The school-going learners burning schools today, they are following some of our leaders. Leaders who cannot even respect themselves and know that peace is instrumental for development. Let us not cheat ourselves. If the press is here, kama mkuu ama kiongozi wa walimu, I want to say here and now, what is happening in this country, in the crooked trajectory, leaders have a share. Leaders have a share. You cannot blame learners burning schools when you yourself as a leader, you are not settled. You don't have respect for the people you call leaders ahead of you. Mimi kama kiongozi wa chama cha walimu, I'm respected with my colleagues here. I want to call upon leaders in this country. Lead by example. Know too well as a leader that the young would wish to imitate you and emulate what you're doing. If you speak carelessly, don't blame the youth for speaking carelessly. If you're a leader and you don't respect what you're doing, you are calling upon the young people for rebellion. Know for sure that you are creating rebellion in your own country. And that rebellion will eat you. Itakukula wewe mwenyewe. Ker mar riwruoge mag okinde mapacho kaendi mano kanyo Mikai Faith Odhiambo komakore kanyo kod jokedo ni ratiro mag oganda mamoko pacho kaendi koro godwand gi piny ka ging'ur ewi gino endo magiyango ni monj ma kinde ka kinde mosebedi kitimo kanyo eko ne jogo eko makedo kanyo ni ratiro mag oganda e pacho kaendi. Operating entirely outside the legal procedures prescribed, the men aggressively demanded the identification and surrender of the lawyer who works at TISA. This pattern of state-led attacks and intimidation of vocal human rights defenders is clearly visible. The regime has previously unlawfully rendered Kenya Human Rights Commission staff member Martin Mavenji to Uganda and continues to refuse his return to be reunited with his family.
This intimidation escalated further a year ago when a suspected state-hired goons attacked a press conference organized by the Kenya Human Rights Commission and Inuka Kenya at Kenya Human Rights Commission offices, injuring one of their board members. The press conference had brought together mothers of victims of police killings and enforced disappearances, alongside journalists, to call on the regime to end killing and disappearance of their children. An appeal, the goons were evidently sent to silence. Additionally, the state denied Brian Karongo of the Open Society Foundation entry into Kenya and unlawfully returned him to South Africa, despite his having legally resided and worked in the country for decades. It did not stop there. During the June 25th commemoration this year, police arbitrarily arrested and forcibly disappeared 7 human rights defenders, who were later found abandoned and tortured in different parts of Nairobi. The 7 were Frederick Ojiro, Collins Otieno, Muteti Mulinge, Elisha Alam, Michael Ngugi, Christine Lubanga, and Davis Luchuma. Abdulaziz Molu, Michael Olo Osura, and Macmillan Kiare Mugo are still forcefully disappeared, even though the unlawful arrest happened before the June 25th commemoration. Mopogore kod mano en kanyo koni gavana ma kaunti ma Siaya mano kanyo Laktar James Orengo koro ni to kwedo sirikal ka achiel kod jotelo motenore kode kuom tiyo marach kod omenda go mag jopiny. Mago biro to jotelo ma pacho kaendi chako wuotho kod omenda ma korgi lach e kuonde mitime arambe. Koro ni to kwayo kanyo eko EACC mondo koro chak timo nonro matut ne jotelo ma kamago. Laktar James Orengo ni loso kanye kanisa mar Anglican madore kanye kaunti ma Kisumu. Reporter Marwa Justice Adoyo ni kanyo kod ler mathoth e wach makamano. Gavana County ma Siaya migosi Bob James Orengo sani koro wuok oko kendo kwedo malich mokalo kuom jotelo e pacho kaendi anyato motenore kod piny owacho mabende sani koro golo omenda ma koro lach maliche miwuoro moko kuom arambe pacho kaendi. Onego koro wacho ni dago ngima maduong' maket kod maendi en timno ero mabende oganda jo Kenya yando okwedo girige mokalo chien kendo tiyo marach kod pes oganda jo Kenya. Of money being carried in sacks and contributed in empowerment programs and projects. This money does not belong to the people who carry this money. This money belongs to you. We know what a cabinet secretary earns. We know what a PS earns. We know what a governor earns. Olero ni kaber to duol makedo kod mibadhi e pacho kaendi Ethics and Anti-Corruption Commission koro winjiro wuogo komondo miyo tim nonro ne jotelo gi eki mabende osebedo kanyiso omenda mag kore lach dweche 3 mokalo chien. If you are an ordinary businessman and you contribute that type of money, the KRA will be at your door. KRA will be there. And I've done a lot of cases for those who have been chased by KRA. Raila talked about this issue with President Ruto, that they must control this ostentation and opulence. There's no way, even the president of the country, there's no way he can be contributing over 100 million shillings in a weekend. The richest man in the world, Elon Musk, cannot give you that kind of money without explanation. So let us not live in fear, because this is your money. Migosi Orengo bedo lero ni ok obi dok chien e dwaro mare mabiro dhiro piny owacho mondo mi oketi oganda mabende wuok e bath Kenya makoni e mesa mondo mi gitwagi gine kanyo ero mabende ginyalo keto wechegi mabende chandogi kaka oganda. An kata udago wiye, an asewuok oko manyonra kamiyale Kenya nyaka bedi ka onge to mesa na obwaso kenda obwaso. Again, people cannot be talking about Kenya. Ruto may represent you. Ruto has seized our party. He has captured our party. It's not the same party. You go to the coast. The people of Mulembe, we've been working together.
And now if you go there, people are raising questions about ODM. Weche maket kod magi gavana Nero Masia Migosi James Orengo ne owacho kinde mabende ne giyore alam e kanisa Nero mar Anglican na bad Nero ma Kisumu Milimani kabende ne otenne koda Senator e kaunti ma Nairobi Migosi Edwin Sifuna mabende kod kakore to nokwayo mana achiel mar oganda kendo kwe kinde gi ekimo oganda dhi yiero meg 2027. We have said that we must remain united. If you ever believed in the things that Baba used to believe in, we must all remain united. Na hatuachani, nyinyi watu wa Nyanza, nyinyi watu wa Western, wale wa Pwani, hata wakijaribu kuleta fitina gani, mimi naomba tubaki pamoja na tutembee safari hii, si ndio? Tutabaki pamoja. Mtu asiwadanganya ati kwa sababu ile vitu vimefanyika, hati watu wa Western wanachukia watu wa Nyanza. Haiwezekani. Sisi ile shida tuko nayo ndani ya chama, it is just individuals who are bringing problems to the party. But as a community, we know that you have always stood for justice, you have always stood for what is right, and we believe that we can continue to work together. Magiduto ne dhi nyime kindego e kuma eliare mar kanisa jo Anglikana noero, lweny motedore malich mokalo ne dhi nyime e kinde kweth ariyo mag ojende mabende ne rakore koni kod kocha. Ne Kala TV kuok Kisumu County and Justice Adoyo. Senator Methu koro ni to seduol mochung kanye kone yiero kod keo pacho kendi mano IEBC kwa mukoso kanya bedo jo adiera kinde mane loso ne omulo kanye ndo wach mar omenda makoro duol ndo mar IEBC dwaro mar mondo mi ochulgi magibiro kalwera kanye ndo kod weche geko mag campaign ka achiel kod liet mag siasa mosebedo kanyo kaneno e gwenge geko ma Ol Kalou odhi nyime ko yango kanyo eko ni jachung bura ma Ol Kalou ibiro yier kata obedo nade kendo medo siro ni mano oganda mawuok kanyo eko Ol Kalou ema bende koro biro dhi luto mbulu mar yiero jatelo makamano. Mwisho tunataka kuambia IEBC. Hivi siku za karibuni tumeona dalili za kuwa nyinyi ni watu ambao mnatupeleka sakemnegi. Kwa sababu Mheshimiwa Jibo Muha has been victimized hapo kwenu. Na watu wa Ol Kalou hiyo wamesema kama hiyo pesa 1.5 milioni mtataka watachanga tu na watawapatia. Kama ni pesa tu ndio inatakikana. Watu wa Ol Kalou wako hapa na wamesema hiyo pesa watachanga 1.5 milioni. Lakini it's not even about the money. Ni kwa sababu anajua Mheshimiwa Jibo alisema, and I just want to retaliate on behalf of the party, mbunge wa Ol Kalou atachaguliwa na watu wa Ol Kalou peke yake. Mtu yote mwenye ana kura ya Ol Kalou hana biashara nyingine hapa, unless anakuja kama askari ama anakuja kama mtu ya kupigisha kura. Watu wengine hawana shughuli nyingine kwa polling station. Wewe kaa kwenu na usidanganye na mtu utakuja kupiga kura hapa, kwa sababu ukikuja kwa kituo yetu utatupata na utakuuliza wewe umetoka Nyeri kuja kufanya nini? Siku yenu ya Nyeri ama siku yenu ya mbele sisi hatukupiga kura. Mbona mnataka kutusaidia kupiga huku? Mkisha tupigia kura mtatuachia mbunge. Mbunge atakuwa yetu ama mbunge yenu? Kama mbunge ni yetu mtuachie na sisi tujichagulie. Kalore kanyo kod wach mar yiero maduong' makoro ochomo piny Kenya. Yiero mibiro timo kanyo higa mar 2027 okwayo podi mondo mana ketne oganda jo Kenya mondo neni kinde duto ginyayo kanyo eko weche giko mag kwe kod achiel mar oganda ka ojende bende okwa mondo neni kinde duto gineni gibedo motang' kigiyie mar mondo koro ti kodgi kod jo siasa inyayo tulo ka achiel kod timo giko mag jore. Reporter mar County ma Migori Collins Gor ni kanyo ndo kod ler mathoth. Riwruok ma jodolo e oganda jo Waluya koro to dwaro kwe ahinya motelo ne yiero ma 2027 agana mabende giyango ni rowere koro to kik yie mondo koro to ti kodgi kada ka jo siasa mar kelo hukuma ka kod kacha ka otelnegi kod jakom margi Timothy Ngeresa yango ni rawere koro to nyaka beda kicha koda ka weche makamagi eki. Nanyi pia mjue mnaharibu future yenu, mwendeni makanisani. Ingawa tunajua kwamba ukosefu wa kazi upo, lakini kazi ya kupewa shilingi 200 500 utoe ya damu ondoe roho ya mtu si vizuri. We are for the unity and peace in our county and in the country. Tunaomba kwamba nchi yetu iwe na amani. Letu sisi kama wachungaji tumeondoa tofauti zetu za kikanisa, za kidini. Gibende dwaro ni duol ma ochung'ne tayo yiero kaachiel kod goro kieo mano IEBC mondo koro to kaw okang' mager ne kweth mag josiasa mabende koro thothne jotiyo koda ka rawere mar chocho kwe maka kod kacha. Bende giwacho ni rawere gine jotelogo makinya kendo koti kodgi marach to ngimagi dipo ka olal nono. Kia watu na kuwaeleza kuhamasisha watu
kuhusu umoja na ushirika na upendo, ili ukienea ndani ya watu wakipendana watajua kwamba kutafuta una haki. Iangalia hili jambo ni na wale ambao wanasiasa wana sponsor hii maneno ya goons wasimamishwe. IBC chukua hatua. Watu kama hawa sio viongozi, maana uongozi wa damu haudumu. Huu ni uongozi mbaya. Tunataka uongozi wa amani. Tukiwa vijana wetu, ninyi ndio vijana tunategemea. Tunapowatazama tunaona future nchi hii, na tunapoona watoto wetu wanakufa kioleleolela, wanapigwa mawe, wanapigwa marisasi kwa maandamano, tunaona kama si jambo nzuri. Jiwora wereni mondo kuro tuginyis kido no maber magbende gigombe ne mondo nyithindgi kinde go mabiro mondo to kop kido makamago gino mabende ok nyal kelo tho maka kod kacha. Ka bende Joshua Mwangi Wiria mabende en rawera koro to kwayo raweregi mondo mi kik ti godo marach ne mar thuth jotelo jatiyo kodgi marach to kogik seche go mabende koro to lemo sechiek tibolo gi piny pangla to mana ka pi maliet. Vijana wetu kama vile wazee wamesema, nami naunga mkono kwamba ni vizuri muwe vijana wazuri, ndipo na nyinyi watoto wenu watafuata mwenendo yenu mizuri. Being used really badly, na at the end of the day wanapata they end up with a wrong leader when you walikuwa expect to get fruits from them. The only thing I can tell them is that they have to open their eyes and be wise. Kala TV kowuok kar chung'un bura Mauriri County ma Migori, nyinga Gor Collins. Lipod no mawuok e kaunti ma Migori bende makoro kela giko mar miweche manyien e mar adimba kidienyendi mar diero odiochienga. Kata kamano asingo mar biro bedo kodi kendo komolo kanyo sa 10 ma midhiambo kama bende abiro miye weche manyien e yo machuok kidienyendi mar podho chienga. Jaloko marwa ne en Bella Chienga, nyinga Tracy Ouma, Uriti Masani.